Bas nyakwar Mgajwang' en odhiambo ma wantiere e gweng' ma Siaya kata e kaunti ma Siaya nyakwar Mgajwang' kama wakelonu e chenro mar 111 kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Abala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Owar Gachieng'. Kinyalo ng'iyo mbele na kaendi ibiro neno gik moko nitie maketo e mbele na kae ma wadwa ni wawuoye. Ang' nang'isi ni gin ang'o, tijgi en ang'o, to kaluwore gi kod kitwa gi timbewa kaka joluo, gik ma aketo kagi ne itimogo tich mane? An kaendi gi miyo kata minwa madwa ni mondo obi olernwa weche mantie kagi giendi. To kapok olero, adwa namiyi thuolo mar mondo mi iyange kata ing'eye mondi ma inyalo miyo jopiny nyingi. E, an kachako gi nyinga, nyinga iluongo ni Florence Aoa, anyaka Nyinek, to atedo Agoro Yombe. Baba na monyuola ka Nyinek kanyo iluongo ni Paulo Olik ma Kabeta. Atedo ni John Aoa ma Kobunde ma jaka Nyioro. Manonde iluongo ni Nyasuolo. Erokamano. Erokamano ahinya. Ang' niting' duondi malo matin. Kwadhi nyime en ni aneno ka iketo gik moko e mbele wa ka. Manyiso ni kaka aneno ni chalo ka gima in jachwech agulu. Inyalo nyisowa ni chwech mar agulu ni ichako higa mane? Chwech mar agul nene awuok go e odwa ma mama ne chweyega. Lakini mama ne chweyo mbirni gi tawo mar nyaluo gi tawo miluongo ni abuju gi tawo mar haswaro. Koro kane chopo gimoro 72 kane aja higni 10 to ng'ato noa Yimbo Nyamonye iluongo ni Ndimo Kadome. Ne gibiro goginga kodinga. Gigi kende ema ne wachweyoga. Koro kane gibiro goginga kodinga, to Ginga nowuotho sirni. Nobiro gi njage mar mabati. Koro kane odhi siro ma kuom jochwech, odwa ni mondo ng'ato ochwene njage mar mabati no gi birika gi kikombe. To notamre. Koro kane ochopo ng'iya to oyudo mama. To penjo mama, mama ne ja jomur. To mama onyise, to wach openjo mama ni to gini ng'ama nyalo chweyo nago. To mama owacho ni dachwe. Koro kane omiyo mama gini, ne gin gi ng'ato miluongo ni Ndimo Kadome ma jaimbo. Mama noa gi gikegi. Birika mane matin ni gi kikombe kod njag. Koro kane mama odhi, to chweyo njag, to chweyo birika, to chweyo kombe. To gichako giduogo ng'iya. Koro kane giduogo ng'iya to wacho ni mama ni mama, iyudo gini. To koro gima adwaro ni mondo ilosna, adwa ni ibukna gini machal gi kondo nani. Koro kondo gi no niluonge nasoka. Koro mama kane odok to mama nene oluoro lowo. Koseluoro to ochako keto asoka machal gi kondo mar Oginga Kodinga no. To Dimo Kadome ema noomo lowo e dala. Koro kane oseloso to Dimo ema nobiro omo bodhi go Yimbo tayo tero noginga. Koro machielo ochako loso kendo moko. Koro nyisa ni wadhi kode Kadimo. Koro ne pod anyathi. Kaka ne higa 10. Wadhi kode Kadimo. Koselos tipimago e mtoka tatero to ng'ama tero ni cha twang'ona pesa e nangana taduogo go. Koro kane wadhi Kadimo Kadome to wachopo to wadonjo to wanindo ne wadhi odhiambo. To awacho ni mama ni mama an kiny ok aduog an wang'ni ok aduog ka. To penja ni ok iduog nang'o. Kane achopo Kadimo ung'eyo ni nyithindo ma nodongo chon ne bit odwa fuwo matin. Koro kokel chiemo to ket chiemo ka to ket chiemo ka koro ng'ad kuon slice chiemo bende oket ka. Koro ikawo kuon tiketo ka titoko chiemo tiluowe. Koro naluor banindo kech. Bawacho ni mama ni mama an ok adog kacha an aluor. Koro nene mama chiwega to dimoni mabiro omo gigi dala to tero noginga. Ama ne kaka chwe njag nochakre, tie kaka chwe birika nochakre, tie kaka chwe okombe nochakre. Koro wachako medo gigi matin tin. Koro mama pimaga e mtoka tatero gik moko Kisumo ne ng'at moro miluongo ni Rabar. Koro achako tero njake mane Oginga okelogi. Koro katero gigi to ng'ato be ranga ga aneno ga kobiro to rango to ayo iluongo ni Othieno Kokwenge. Koro kendo ng'ani nochako gama e lwet Rabar. Koro to bende amedo dongo kasudo. Koro kadhi to pesa itudo naga taduogo godo mama. Nitie babawa mane riembo ga mtoka e ndara ka. Nopiyo kabeta. Koro itudo naga taduogo godo mama. Koro odhi odhi. Koro kama adhiye Kisumo ni abende wang'a neno. Aneno gik mochwe kacha. Koro abende aduogo ga tatemo gigi taloso. Aduogo ga tatemo gigi taloso. Odhi odhi hamano. Koro wadari chwe gigi, koro inyalo chwe gimoro amora kata dhano. Koro odhi odhi hamano e kaka nachako gini ba an kadhi tedo tadhi tedo kamae gir lweta bu mama koro puonja puonja ji gweng' te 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 gini ma ng'at ma ogo puonjo ng'at ma ogo puonjo koro gini ochako landre kadhi amano e kaka ne chwech olandre to chon nichwega dapi gumbirni gi tawo ma aswaro gi tawo mar abuju to kod tawo mar nyaluo. E, tawo mar abuju ni en nichweye machal hama to ok ket siandane. E, mae ok ket. Koro keto mae ni to mana lony masani. Koro en nichweyo achweya abuju to dhoge ni iketo hama to ok ket siandane. Tawo mar nyaluo iketo dhoge machal gi dhog mbir hama. To ok ket siandane. To tinde waketo kata siandagi. Hama e kaka ne chwejni ochakre. Manyiso ni chwe chwe agulu ni ne en gir kodhi. To chwe agulu ni be juogi ne nitie koso ne un gi juok chwe agulu koso wanyalo wache nang'o? Chwe agulu to ng'ato ang'ata chwe achweya juogi ne onge. Ne juogi onge. E, mak mana ni gima nyaka wawuoye gima nineno ga kitimo. E, gima nineno ga kitimo gagulu ni. Dalau. E, Kitime dalau. Kata idhi ka ng'ato to mae gima nineno kitimo ka jodongo luoro mathi. Ng'eny nyithindo machon noluor. Kidhi tibet chien tichiko iti tineno gima jodongo timo. To nyithindo machon be ne kata ka idhi bibet kama ji nitie tiling' aling'a ma gima iwinjo kowach ka ok idog go chien. Gini dhi mana konyo in. Koro ne wajobet ga kata ka mama onyuowo kong'o, mama ne nyuowo nyaka busa. To gini ema ne irenje e busano. Ma koro ok tang' wawach ni ne en gima ni juok dalau ne un joma loso gi agulu gi to en ni Ohala. en gima ne ikawo kuom minu. E, akawo kuom mama. Ikawo kuom minu, minu ema ne tiyo tijni endi kata ikawo kuome. O kech kineno ineno ka minu loso to in be koro ipuonjori loso kokadho kuome. Tijni endi mar loso gigi ni endi ing'e ni gigi gin gi nying gi mopogore opogore. Ka koro ma ema duong' ni, ma iluongo nang'o? Mbir. Ma iluongo ni mbiru. Mbiru ne tije ang'o? Mbiri ni ne en mar loso juogi, to mbiri ne en mar madho sang'a. E, goseke mar joma dongo. O ni ikawo kong'o tike iolo e iye ka. Eh, To koro jodongo luwore goseke. jodongo luwore goseke. Ka gipime wechegi mag joma dongo. Ehe. O koso mae ka gima ne ikete kong'o e ndalo mane iwacho ni kong'o oseke. Bas. To koro mae kama ne ikete kong'o mar E, kong'o oseke e, e. e mbiru ka. Koro ka gigo mbaka gi dongruok mag gi gik mopogore opogore mane giwuoye. E. Kaka ang'o gini mane ginyalo wuoye. Gik mane ginyalo wuoye, ne ginyalo wuoyo kaka ritruok e dak. E, ginyalo wuoyo ritruok e dak. Kata ka in ng'ama ogero dalane, nego bed ni in gi duol, ma kata ka nyathi owadu moro odonjo koteni chiemo e duol, tikawo chiemo tiketi e owes. Modong' ok duoki ot. Ikawo tiketi e owes. Koro koketi e owes, to wang' ka nyathi moro obiro, tiluonge, kiseluonge timiye kuoni ka kech kaye. E. To mae iluongo nang'o? Mae, Ma, mae iluongo ni tawo. ma iluongo ni tawo. Koro tawo ni tije ang'o? Tawo no to tije toko. Ma toko. E, mano mar toko. Inya toke chiemo kaka ang'o gini? Inyalo tokie gimoro amora, obed ring'o, obed aloth, obed rech, gimoro amora inyalo toko kanyo. Koro mae dis, mae dis machon. Machon nichwe kata matindo ma to duong'. Ma duong'. E, saye ma nyotin dabiro nugu gigo te. Matindo cha ne nyathi ka nyathi bet gi tape, nyathi ka nyathi bet gi tape, nyathi ka nyathi bet gi tape. Koro nichwe nyaka matindo. Ema nokelo ngero moro ni nyathi ka nyathi inyuolo gi tape. E, Koro mano e tawo. e, mae tawo. Mae tawo. Aya. Koro en en mar toko. Gik moko nitie iye ka ma bende makna ma ketna go piny. Ma be aneno ka magi be ichweyo. Ma iluongo nang'o? Mano iluongo ni nyalowo. Ma nyalowo. E, ma njaga. Nyalowo ne tije ang'o? En mar njaga. E. To koro Njaga ni Nitime njaga nade? neno ka e. Ma mano kwes ma. Ma. Miya mana ma. Eh. Mae njaga ni ikawo titielo ka. Ehe. To kosetiel ka to nitie odundu moro mawuok ka. Eh. Koro odundu ni, odundu ni yiri iketo ka e, mach iketo ka. Mach iketo kanyo. Koro koseket mach ka, Eh. to koro odundu ni, ema koro jaduong' omako go odundu ni, koro ywayo gini. To koro ok odhi ire direct, koro ng'enu koywaye hama, to koro iro. Iro. E, iro ni. Di agulu moro bende nitie ikete ka e, to tiyudo ka koro jaduong' ni nigi agulu moro koro pi go tor ma mano to ka biro go. Tor to koro jaduong' ni yudo muya matin ok oyud muya mang'eny ma wahia yudo sani kokoto njaga. E. Nidwa ni Muya mar Mahamano. Muya mar njaga madonjo e wiyi ok onego bed Mana mang'eny, eh bedo ok one matin. eh bedo matin. Mondo kik imer asasa. Eh, nikech koro sani tikote, imadhe amadha nyaluo cha tikote, to chon cha ne ok kot njaga. Aya, wabiro ka e. Ma tang'o? Mae. Mano kwesi. Eh, kwesi ni bende nitie odundu moro monego bed ni iketo ka. Michomo kuome kae. Eh, kosechom kuome ka, to dayo keto njagi iye ka. To koseketo, to koro keto mach. Koro koseketo mach, to koro gini emoketo e dhoge. Obende biro matin nikech muya hinyo wuok go koni. Koro biro ok mana mang'eny ma koro ma mere kata madiketh kore. Eh, mae ne madaye, jodongo be nyalo ti kode. Mae kwesi. Kwesi ni kwang'iyo luo kitwa gi timbewa. Kwesi ni madho ka ang'o ma otimore kata imadho jomage mane imadho kwesi? Jomoti. Chuo koso mon? Mon kata chuo. Noriwo ji te. To nya gin joma higi dongo. Eh, gin joma hikgi oseniang'. Nikech ng'ama kijana dimadh gini kiwuotho iyo. Mana ng'ama hike oseniang'. Ema ne tiyo kode. Kit ndawa mane mane ikete kwesi? Kit ndawa. En ndawa mopidh. En ndawa mopidh. To nitie kodhi moko. Obiro mana char char. To kodhi nitie ma koro ndawa ni ikawe, kosekawe, tikete kamoro iluongo ni kuoge. Aeto ndawa ni koro ikawe timoye. Kosemoye, to koro idunye. Dunye to dunyre, idunye to dunyre. Koro itere kata isiri idhi use kuro ma kata in gi pesa matin tinyiewo. Ng'ama dwa mang'eny be nyiewo gi pesa mang'eny. Koro kisenyiewe tibiro ikete ka, tichwinye e mach. Koro kiywaye gi gini, to ng'eny giro wuok go koni. Koro iywayo matin, ok mang'eny maketho. Eh. Koro mano ema iluongo ni ndap ogoro. Eh. Ndap kwesi. Ndap kwesi. Eh. Koro mano iketo kanyo. Kar koseket kanyo, to koro dhano, man koro ng'ama dayo nyalo madho ndawa no endo, kata kama jaduong' nyalo madho ndawa no. Rowere nok madh ndawa. Ah, rowere ne ok madh gini. Idhi wuoth kode e yo. Odak iwuoth kode e yo nikech rowere wuotho gi ndawa e wang' yo. To mae ok wuoth go e yo. Ma ni madho ka in e dala. Imadho gi ng'ama duong' ok nyathi. Koro nitie gik ma sani nyithindo donjo adonja to chon ne onge. Kata mana njaga ni, chon wahia ne ok madh njaga. Kata mana joma chon mane madho gigi ok ne gimadh gi te. Ne nitie ng'ama bila bila njaga ni mondo mi oti. Kata kodhi ndalo, to bila bila nomede teko mar tich. To ok ni nomadho Koro emokete. Odhi ogo ng'ato. Kata odhi otong' ng'ato. Otong' ng'ato kata odhi oyany ng'ato. Otim tim moko mag mahundu, mano ne onge. Ah, mano ne onge. Wan ne wadongo ka mano onge ma kata ka in gi ng'ato gi wach, tichome achoma gungum. Ok ni ting'o panga. Ng'ama ting'o panga en ng'ama nyap. To tinde en mana panga. Kosemadho njaga ni to koro wang'e olil otigo panga. Wan wadongo kitigo ngum. Ogo ji e dala malich. Nikech osemadho. Ei. Ang'o minyalo nyiso rowere masani kaluwore kod weche mag math njaga? Gima anyalo nyiso rowere masani, ngima masani en ngima moidho. Koro ngima koidho, to ad gidwar e yo moro ma somo inyalo somo tikoso tich. Koro kochuno ni kikoso tich to koro imadh njagi dhi ma ng'ato, kikoso tich ok ochuno ni mondo imadh njagi dhi igo mer, a. Kisekoso tich dwar yo minyalo yudogo kata orak. To oragi ni kia goye, dwarie skar. Duogi madhie skachini. Ok an iwuok kidhi go ng'ato. Gidogie chien mondo ging'e kuma ne ji oaye nikech wan gi. Ne ok wamadho njaga to wapidhogi. Koro gidogie chien. To kata mine masani bende we dwaro gima dhi piyo piyo. Inyalo chandri bukoriwo bed maonge kata law mirwako. To chieng' ma Nyasaye nomiyi, onge ang'eya ni odiechieng' ma hama, to obiro miyi. To shida madonjo sani, kidhi od ng'acha, tineno gimoro, ibende idwaro gino. Kata mine mikendo sani gi, kidhi od cha bineno gicha. Werigo, chuori komiyi siling 10, dhi nyiew go gima onyalo chamo boyieng'. Nikech nyithindo masani, kidhi ode tinwang'o ka oonjo ne dichuo nyuka e kikombe. Ok iyieng', to oa kata korako ok iyieng'. Pesa modong' to tero kanye? Ichama. Chama ni ber kata koluoro ber kata gima onyiew go be onge. Koro dichuo odak kech, ni pesa oteri chama. Wan gi ne wathagre malich to ok wadhiye ni nende kiyudo pesa ni tidhi go e chama. Mokwongo adwa wach ni chuora, nadhi tedo gi higa 17, tatieko higa 10 gi chuora to tho. An ga dalano nyaka kawuono ni ga guchani. Ting'e na an ok adwar ga mang'eny, ba an kata group mar mang'eny no bende ok adhiyega. Kayudo mara ni tarito go nyithinda, kayudo mara ni tarito. Bende gisomo to ema omayagi, to gidhi skul. Koro akwayo mine masani, nyithindo masani mikendo, nyathi oparie ode. Nikech dichuo owuok odhi ndalo to dwa duogo tiolo ne nyuki okombe. Okombe ma ang' kodhi oyudo dhako ma chuore otho bokawe, tibuko go koko nendo mayi chuori. Imayi nikech ikia tedo. Koro gimiyudo matin, mi chuori ocham oyieng' gi nyithindi. Nyasaye to biro miyi amiya. Gima ne Nyasaye opangoni, obiro miyi amiya, ma kata kok omiyi, to obiro miyi nyakwari, kok omiyi nyakwari to obiro miyi ndhuhuluni. Koro wabed gi geno ni Nyasaye biro chiwo. In rawera masani mawinja. Iwinjo maber ni kik ibed ni imadho njaga ni idwa dhi go godo ji. Idwa yanyo godo ji. Idwa timo go timbe moko maricho. Jodongo machon ema ne madho njaga. Chon rowere ne ok madh njaga. Joma ne madho njaga ne gin jodongo ema ne madho njaga. To iwinjo ni njaga kane gimadho, ng'ato madho mana njaga mar mondo mi oyud kaka onyalo dhi tiyo tije moro, kata omadho njaga mana mondo mi okwego wiye, kata ka samoro ka gibudho kaka joma dongo e dala, to gibudho ka gipakore kaka koro joma jomosiepe kata joma mbese. To ne ok gimadh njaga mondo mi gitim go timbe moko maricho. Apani in bende iwinjo puonj ni endi ni kik sani to koro gima wawacho en ni kik imadh njaga. Kik imadh njaga kata matin kik imadh njaga nikech achiel chik ma pacho ka odage, to mar ariyo okelo timbe mag anjawo. Apani kanyo iwinjo rawera masani. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial star 487 star 5 hash. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Bas, janeno mara waduogo mana kaka nwasenyisi ni wadhi nyime kod mbaka ni endi chande waduogo mar mondo mi waler ni achiel ariyo adek kaluwore gi mbaka mwadhi winjo kata twak mwadhi godo nyime cha. Nyakwar Majong ma kore ndawa mane iwinjo ni imadho mane ikaka to kisedunye ma ndawa ma ok otamba samoro inyalo paro ni ma otamba ochalo otamba to ma ok otamba ma e ndawa no. Ndawa ni endi ne en kosemuoyo tuo Tidunye. idunye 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 kosedunye to en mane ikete e gir ndawa cha. Miya gir ndawa cha mondo ginene. Koro nikete e kwesi ni ma ema koro oseduny moduny moduny tikete e kwesi ka. Koro kiseketo kwesi e dho kwesi ni endi ne nitiere Odundu. odundu moro mane iketo ka. Koro kisekete e dhogi kama, to koro mana pop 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 to ji dhi adhiya nyime, pop pop to ji dhi adhiya nyime. Kaeto mano e kaka koro nimadho imadho kwesi. Koro ndawano owuon te ma ok otamba kaminene ni endi. Ma ema ne ndawano endo kendo nidunye adunya katikete kanyo to koro ng'ato ne nyalo madhe. Mano e kaka ne ma ne timore. Ma koro wabiro e wach kaka ne iloso gigi endi. Gigi ni iloso nang'o? Ere kaka iloso gi? Iloso gi gang'o? Gigi ni idhi aora. Tikunyo lowo miluongo ni pundo. En opogre gi lopegi. En otek. Dhok be nyalo chame kofwenyo kama entie. Koro kisedhi kunyo pundo ni kong'ich, to pundo ni ikele tiyare ayari chieng'. Kiseyari chieng' kosethuo, tikawo agulu. Agulu machal kama. Emi odo, kiseodo tirego mayom bulokre mogo. Koselokre mogo tikawo rachungi tichungo go. Kisechungo go tiolo piny, to chuodho cha ikawo tibido. Dakika moko matin. To kisebide, koro igole agola kacha tikete ewi oguyani. Gole agola kacha tikete ewi oguyani. Koro koduong' tichako nyono gi tiendi. Koro inyone nyaka oriwre bowinjre, to kotin tinywaso gi lweti. Koro chopo kama koro king'wenye kama to otegno, ma koro ok oyom yom kaka oyom yom cha. Koro irango thago. Kiserango thago, tikete e lweti tiyare maber tipade ama ta ikete e thago. Sa ema olewo dabiro kodgi kata. Da leronu kata kaka ibukogi. Koro Ikawo kisekete e thago koro ichweyo achweya tidhi. Iwinyo awinya lowo hama. To kisewinyo lowo mabor hama tiluorogo tidhi, iluorogo tidhi. Kata ka en lowo ing'e ang'eya ni kakwano kaketo gin gik mowi machal hama. Koro ing'e ni kaketo kae kedo adekni to dhi wuok marom hama. Kaketo ang'wen ni to dhi wuok marom hama. Koro idhi adhiya kode kosechopo kama idware cha kata ka en mbira ma to koro ichako taro wiye. Koro kisetaro wiye to koro ilose maber gimoro nitie miluongo ni ombasa. Ombasa ni ema iyweyogo iye tichwero tidhi iyweyogo iye tichwero tidhi. Koro kosechopo kamorome bilose maber biloso dhoge tikete chien. Bas, koro iweye aweya kanyo bonind kata ariyo kanyo. Kosenindo ariyo kanyo odiechieng' machielo koro iume piny. Kiseume piny koro akichako loso tokeni tiwuoyo bigore gi kugani kisegore tiduoke ikane akana. Otieko wige adi? Adek. Kata wige ariyo. Yaka koro idhi gole kama nikete no kidhi kete e chieng'. E chieng' kae kisekete en kama opa malach mikete ma kata kichwe abich tiketo kar abich no. Ka dichwe ga 20 tiketo kata ka dichwe 30 tiketo kar 30 no. Tikelo kidi tipango piny kisepango piny tidhi modo yien mag oswekelele mag mayowa kata wiye adek tipangi wi kidi kisepango wi kidi koro akikelo lowo gi tirenje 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 kiserenje koro akichako ikelo osekelele moko tiumo go wiye ni te kiseumo wiye ni te koro akidhi ikawo lum tiumo kaka iumo ga ot cha buluoro te koseluoro te bi nyaka wiye ae tichwinye mach kineno ka majni liel kama dhi dok chien tichako ikawo lum moko idiye go tiluore go kiseluore go ging'e ni koro hakikisha ni ikete maber koro iweye kanyo kata kiny igole kiny kata igole orwecha kanyo koro betie abeta ma in koro idhi nagole kochal hama. Ng'ama nade muketo koro maritunugo? A ok rit. To gini gini ilose i dala koso ilose oko? I dala. An aloso alosa mara ni i dala. Ma ng'ato ok unya biro ma ting' gigi dhigo? Ok ti pok noting' nyaka nene lowo ok kwalga. Ang'o omiyo? Ok ang'eyo. Mano to ok ang'eyo nikech lowo kata kidhi bi iketo aketa go gunia kamoro biweyo e ndara kanyo. Ng'ama ting'o onge in kama iweye ne emiduogo iyude. Bende awuoro ga wachno. Hey. Ok uting'ga. Nikech gima ber machalo kamani to ang'o momiyo chuny ji kata chida ji ok dwa mano kwale. Nitie kata mabeyo molo ma to ok ting'ga. Tete tiwawa kanyo kata ka nende wawe gi siro kanyo. Bui owil bi a kiduogo tiyude na kuma iweye no. Koro ok ang'eyo ni to mano to en ga mane. Gima timo miyo mano timore ok. Ok ang'eyo. Ere ber ma tijni osekonyigo nyaka ne ichake? Tijni osekonya. Keche ka wacho ni dichuo noweya ka ja higa 10, ka katieko go higni 10, tadhi tedo gi higa 17. Koro kata nyithindo moko bende anyuoli toke. To tijni osekonya gi nyithindogo ba gidhi skul. Ma kata matho okawogo kawa kawa to dhi skul. Ma kata sani an gi nyathi mani form 2. To tijni osekonya nyithinda moko tho ariyo, owe nyathi ma ja moro owe nyathi ma ja dweche 7. Be nakawo nyathi nikech ne onge kaka tim. Kendo moro bende ochako tho boweya gi nyathi ma ja dweche 9. Nyathi mane ja dweche 7 no sani ja klas 4. Nyathi ma ja dweche 9 no adwa teri iwa gini nasari higa manyien. Koro agoni ga Nyasaye erokamano nikech ok nahangaika. Koro an to an ana kachuora kuma ni antiere no. To tijni osekonya kod nyithindago. An aonge ga kata sama anyalo wuok go nadhi abudh kamoro. An pacha niga ni gini. Gini osekonya. Osegola bo akoda malo. Kata tek, kata tabu nitie, kata en kech, kata en dhier, kata en wuotho duk mar nanga. Lakini nyithindo to dhi skul. Kayudo matin tatero, sama japuonj oriembo gi bende adhi ahombo japuonj to gidhi adhiya sama ayudo matin tatero. Mak mana, ni koro to chopo kama opek. Keche gini isombo chuodho, tisombo lum, tidwaro yien, tidwaro gigi, gik michweyogo gi. Koro ing'e ni higni ma koro wasechopegi, gin higni mapek moro dhi betie. To pod wan chien nikech koro ok wachako pidho nyikwayo. Koro an tago Nyasaye erokamano nikech osekwang' koda nyaka chil kawuono gi gini. Gino osekonyi. Osekonya. Nyaka nadonji e oda gini ema osekonya. Gini mosekonyi. At least indong'e matin tin. Ithoro iyudo kaka iyudo kaka indong' matin tin. Nyithindo nyalo somo, gima inyalo chamo, nanga minyalo rwako, nanga ma nyithindo nyalo rwako. Iyudo gima inyalo keto e iyi. Ka koro tijni e gweng'u kaendi ji adi matiyo tijni? Gweng' kama koro wadong'ie ni. Un mine adi? Ji to luore, bu koro wadong' mine 4. Ang'o ji oluore? Ji oluoro gima gimitiyo. Ji oluore nikech tijni tek. Otek. Tijni tek nikech bet kisebeto chonge nigi, tiende nigi. Koro ing'e nitie joma nodonjo adonja ga go gin koro tiyo atiya nyaka otieno nyaka piny ru nyaka odiochieng' tholo. Oh. Bukoro ng'enyne jogo nigi songa. To wan ting'e ni itiye kiparo ni en e tich ma nyaka chieng' nokonyi. Koro itiye matin tibuok, itiye matin tibuok, kitiyo kata odiochieng' donge otieno inindo aninda. Eh, hamano hamano. Kichako tiye kata okinyi kachopo saa 7 tiweye. Kichako tiye kata saa 7 no kachopo saa 10 tiweye. Tiweye. Eh, emomiyo ineno kwachopo nyaka sani. A joma ne achwechogo sani wuotho gana ka kekni ni nikech ne gichwecho otieno nyaka piny ru thololo. Eh, koro ng'ani ok onind malong'o. Eh. Tuoche moko be gore kuom kech ok onind malong'o, samoro ok oyud thuolo mar yweyo be malong'o. Koro tuoche mathindo thindo gi thoro gore kuom. Eh, makelo ne sida. Ehe. Koro ka chopo kama koro chopo kama koro watieko. Gin kony mage ma un kaka joma tiyo tijni? Wacho ni sani un ji adi matime ka? Ji ang'wen. Un ji mine ang'wen kende. Chwo be tiyo tijni? Aa, karwa ka chwo onge matiye. En mana mar mine. Gin kony ga mane kaka koro un joma mine matiyo tijni endi? En kony mane ma kata unyalo dwaro sani endi mondo mi urenj kata e nyim piny owacho mar kaunti ma Siaya ka? E, mondo urenj e nyim piny owacho mar kaunti ma Siaya ka ni gin kony mage ma uparo ni kadipo ni okonyu godo to kata yo mane miparo ni inyalo jo mak godo badu e wach tiju ni endi madimi tiju ni dongi kendo madimi tiju ni endi med bedo gi yuto maduong'. En kony mane munyalo wacho? Oh, gima anyalo wuoyogo e tijwa ni, tijwa ni lum miwang'o go osedok chien, ji sani ni mabade. To wawang'o kod lum mawuok e tedni. To kane wawuok ka boterwa Kisumo kamoro ni Rateng', Karateng', kia Rateng'. Nwayudo ka joka, sirikal nodhi oloso nigi gimoro. Ma gitiyogo mok giwang' kod lum kaka wawang'o go ni. Noterwa atera ni wadhi neno. E chon kaka nene chon cha osebudho. Koro kane wadhi gima joka nigo ni joka kuwang' kod lum wawang'o go ni. Bas. Mar ariyo gima chandowa en transport gi kama iuse. Nikech kama iuse ang' niidh mtoka yaka ang' nichop kama iuse no. To kama iuse gini wachweye to watere ng'iya ka ineno mae mae ng'ato nyalo miyi kata siling 200. Ma kok a ichweye kata mana 20 to donge ia ang'iya nono. Samoro bende watere samo be odiwo nende kouse iduogo kode e dala. Koro mano e sida ma wan go siro. Koro chiro mar gini ema onge. Eh, machandowa. Eh, koro ka sirikal mar kaunti ma Siaya kaendi nyalo manyonu chiro mag gigi, unyalo losogi mang'eny kendo mopogre opogre. Mopogre opogre. Mopogre opogre gini waloso nyaka flower pot maua gimoro amora waloso wan. Eh, uloso. Nyaka sufuria wuon wuon mineno ga sufuria cha. En sufuria mochwe maber ma maridadi maber kabisa. Koro gima chandowa to siro. Chiro. Nikech sani bende kiwuok to transport. Koro iwacho ka weche ariyo. Eh, Achiel, en siro. masin ma inyalo wang'go gini kar mondo mi uti gi lum e wang'ogi mondo mi gituo gi nikech iwacho ni nyaka gikaw thuolo malach eka koro gituo machal kaka koro maendi koro tegno ni. Eh. Winjo kogo ogo Eh, motegno. eh, motegno ni. Koro mondo mi ochal kamano en ni uwang'ogi to utiyo gi lum to lum be tinde onge sani. Koro masin machal gi manong'isu cha ma unyalo dwaro ni uwang'o godo gigi mondo mi otuo. Kato mar ariyo iwuoyo kuom chiro ni chiro mar gini onge koro mondo uyud chiro ka sirikal mar kaunti ma Siaya ka nyalo manyonu chiro mag gigi to dobed maber. Machielo Machielo sida mwaneno chal hama. Ok inyal tero gini wik ka wik. Onyalo kata tieko dwe yaka idhi us gini. Ting'e ni seche ma pod ikune gani to chandruok nitie. Nyithindo tiriembo ariemba skul ma kata nyi itero nyoro to pod odong' kata siling 5 ema to wahie odak e ndara. Koro gini wakune bang' dwe kata dweche 2 eka koro itere e siro. Sama itere e siro ni idhi ok iuse iduogo kode sama waloso ga kama ikane kuro wachulo ga. Koro siro wabet go gi pek. Sama pod ok wachopo kama idwa ni mondo olosre mondo ouse ni wabet go gi pek. Nikech pod iwuotho kidwaro lum, lum be onge. Koro ing'e ni sida ni ot ka nikech mae mama to mae baba. Eh, koro waneno pek kabisa kama wakale pek lakini wavumilia waling' aling'a. Aparo ni nyakwara Mwajwang' iwinjo ni weche nitie kaendi kok ariyo to adek madongo. Achiel kuom gima mine gi dwaro mondo mi okonygi e tijgi ni nikech mae kama gindong'e. Mae kama gindong'e nyakwara Mwajwang' iwinjo ni kaendi ema giyude gimoro matin kata gindong'o ndong'o gimoro matin ma ginya tero go nyithigi e sikul. Kae ma giyude ndong'o margi matin ma ginyalo ketogo kuon e mesa. Kaendi be ma giyude ndong'o margi matin ma ginyalo ng'iewogo lepgi, lep nyithindo gi kachalo kamago. Koro ngimagi te kadho kuom gini. Koro giwacho ni mondo mi gidhi nyime gi tijni maber, onego bed ni piny owacho mar kaunti ma Siaya ka manyo negi chiro, chich agulni gi, chich agulni gi, chich tawo, nyalaro gini ma giloso, oswaro, gik machalo kamago, los negi chiro mondo mi giyud kaka giuso kuno. Mapogore gi mano, iwinjo ni gidwaro masin, masin manyalo tuoyo gini mondo mi obed motuo ma ok ni gitiyo gi lum, nikech giwacho ni lum tinde onge e gweng'gi kaendi ma digidhi gibukre ni gidhi beto lum kata gidhi manyo lum ma gibiro wang'o go gini endi, nikech gini nyaka wang'e gi mach eka koro obedo maber kama. Koro ka nitie yo mini ginyalo wang'e godo mokadho kuom yor sitima to dibed maberie moloyo mondo mi koro chiro wechegi mag tijegi ma gitimo ni endi obed makare. Aparo ni mano ka dipo notimnegi to lokruok nyalo bedo e kit ngima mine kendo ginyalo mako godo bad mine mamoko bende mondo mi odonj e tijni endi. Iwinjo kowachore tijni endi tek. To adiera mar makende en ni gimoro amora ma dimi ikaw kuon iket e mesa ok bed gima yot. Gimoro amora manyalo miyo ikaw kuon iket e mesa ok bed gima yot. Nyaka nyaka ichwer luya kendo nyaka nyaka obed mana matek eka koro dikaw kuon iketi e mesa. Wanyalo wacho ni gimoro kata bed ni bor machalo nade nyakwar Mgajwang' to nyaka obed kod giko mare. Nyaka ne wakeloni kaendi chenro mar 111 kama ne watwakie kod minwa kaendi e chenro ni endi kendo leronu yo mosebedo mobedo koloso godo gigi endi. Sani koro gigi dok piny nikech kata kiwuotho e piny tiyudo ka koro gidok piny. Tinde joma losogi mang'eny tinde onge. Gimoro wiya wil ka ok apenji, gini nengone onego bed ni bedo pesa adi? Gini? Gini onego bed ni iuse siling 500 to wanyalo ga use kata 200. Kata 200. Nikech chiro onge. Onge. Apani iwinjo gi iti. Wanyacho ni thothne adonga adonga rom gi nera. Mane kelonu chenro mar 111 kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu Owar Gachieng'. Wabutudre kendo chieng' machielo ma wabobedo kod chenro machal kod maendi. Kuon moted gi mok dola en kuon minyalo chamo go omena, inyalo chamo go bambla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galiya kaka adho marade. Kote nchini mbele tuende.